Uma to nade? Ber ahinya, ber ahinya ni. Eh, ichiew. Achiew, achiew osiepa. Eh, Uma to hato bas ichwanyi kata e gweng' ka. Ah, an pok ichwanyi. Eh, koro hato nadwa ni konya wuod ma. Eh, Eh, ing'e maber to an gi sida. eh. Eh, ing'eyo to yuo oro mondi manyo biro e gweng' kanyo. Oh, manyoro nobiro cha? Eh. Ah, ang'eye, ang'eye Eh, maber, nya- ang'eye. ako malando. Ang'eye. Koro, oh, bye bye. Eh, Koro ha adwa mondo ikonya. Eh, Oh, adwa mondo akend nyakono. awinji. To oh, nyakono to ha asewuoyogo Eh, to otamore donjo e box iwinjo. eh. Eh, koro ing'eni to ohero mandas. To ni dana akonyi gi yo mane? To e nyocha ta ha adhi ne ka daktari moro ka. Eh, E da daktari no nyisa ni to oh, anyalo keto ne o gimoro matin e mandas. eh, mandas, mandas mar duka ni? Eh, Koso mandas mar hotel? ah ah ok miuso kani dong ti hi ija uso ne ga. An to ajauso ne, ajauso ne ga. Eh. Kendo obiro ka pile mokolewo, pile, pile. Emomiyo adwa ni konya. Eh. Eh, kik igola oko wuod ma. Eh, ok agolo, ok Eh, agolo. Chuo ema konyore. Siku zile nadhi kipindi chini ya maji, chini ya maji. Eh, Imbe nyaka nyocha ia Mombasa li limo neru. Iwacho Kiswahili ma. Mano, mano to mano to lugha ya taifa manyaka wacha wacha. Eh, ah, ah, ni Kiswahili. Eh. Awacho mana liel. Kamano. Eh, koro adwa ni mondo ineno kobiro to iketo ne mano matin. Aketo ne iye kacha matin. Eh, yo, eh, dang' ikonya wuoyi wadu. Ayie konyi, ayie konyi. O mano to koro achuli adi. Mano. Eh, Osiepna kaka gini wadhi time kidil, eh, an to miya miya siling 200 kende acham takonyi. to 200 kende. 200 kende takonyi. Ing'e ni ti Nikech kodhi matek to ng'ina adhi tiko gi denda. iwuoyo mana ka kar pesa na. Erokamano. An gi to be iduokna kata to Ah, ah, 50 mar ma pesa. ma achamo achama te, ma achamo achama te osiepna mondo mi akonyi. E gimilo osona to be ok odhi nono. Erokamano. To ing'e ni kata an be ing'e ni kakawe Eh. to ka aruoth oma Eh. to kin midonje e odno. Eh. Ah, to kendo ruoth owara gima kamano ok atim. Oh, Eh, ruoth- obo dong' ne mana meru moro. Oh. Ok an. Eh. Eh. Ato to erokamano. Sawa. To ko ka dilo dhi through to ibro duoko na message. Sawa sawa. Iorna e namba. Sawa. Eh. Idong gi kwe. Ibiro chopo gi kwe mar Jehova. Ng'a uso ka? Eh, antie antie Eh, Uma. pesa. Eh, Oyawra. oyawra To ahinya. be in gi gir metho? Nitie kendo ng'eny malich. Ah, mandas nitie koso mkate? Mandas mantie gi mkate to mkate. Kar miya mar 20. Mandas mar 20 eh? Sawa sawa. Mandas mar 20 mana iseyudo iseyudo atimo ne tima sani sahi sahi. Kata buni maber ka gima ng'ato ok ne winjo. Keto mandas dong' ikete jwala ma light. Aketne jwala, kiketne gaset ka. Eh, ketna e jwala. Ah, Sawa sawa. Koso jwala orumo. Jwala be ti ok dwar. Jwala to tinde ok dwar ta koro aboni kama to aketo aketo maber. Ah, Eh, Koro gaset ni to ok idwar. ah gaset be adwaro adwara. Ah, be awinjo ka chik tinde wach ni gaset gi isomo gi joma nyaka jomwa e chuo koro ji ok ohero gi sana. Jwala ni bet ber ber e factory direct. Eh. Aindiro. Orieny bonago. Koro aboni. Eh, to change na. Change ni ba miyi amiyi. To chiew nade pacho kono? Wachiew maber, ok aneno rach moro. Ah, erokamano. Erokamano. Change ni be asemiyi. Erokamano. Eh. Ber. To ichiko kwe. Kata dhi kuno. Jaber kitimo kube maratong'. Koro oting'ona kube maratong' to donjo kanyo nang'o? Maber Ah, nyisa gima inya nyisa adhi kuno pare sa ng'eny na. ia dalo. Donge a dalawa nadhi kanye? Naa kanye? To oyudi no. Entie awe kobet. Ahero to owini ni loso kara. Dang' anyisi pesa malose go dang' imiya. Aha, ok apenjo. Abe Eh japuonj ni to ilose kara. Inyalo nyoro. Oh. Iketo study ma Joshua idonjona mang'eny, idonjona mang'eny wuoyi. Adwa dhi kuma dhiye. To to wach mane wawacho kodi. Wach mane? En wach mane? Nya ahero ti ing'e kinda kodi. Kindi koda? Nitie gimoro mane isenyisa e kinda kodi? Nitie gimoro ah, ok adhaw. Nitie gimoro mane kinda kodi? To dong' chieng' cha to Chieng' mane? Wuoyo kaka joma dongo. Chieng' mane? Nyahero to koro jo Ah, kumbe adek joma dongo ambasni. ogweng'wa kani. Kaka irom ni ambasni. Kaka irom ni ambasni. To ok ing'e ni ta Ah, weri an koda. e wuoyi mo Ah, weri mokoma. koda, an adwa dhi kuno. Weri koda, nyisa gima inyisa adwa dhi, ikethona sa. Nyahero. Iwinjo. Ho oda ing'eyo maber ah an man gi tije go. An odi asedhi. Ipenja odi odi Ah asedhi. kata kipe ipenja penja Apenjo ng'a? kata jopeng. Apenjo ng'a? Ah an man gi tije e gweng'. Koro. Ya ahero adwa nene. Ah, an ok adwar wachni owada. Weri koda. Ah, weri koda. Idhi juka kodi, weri koda. To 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 timi nyahero to iduong' aduong'a kamani to. Eh, duong' ka duong' nitie ng'ama dhi ng'an nitie ng'ama dhi juka kodi, weri koda. Iwinjo nya ahero. Awinji. To ing'e ni seche moko be watiyo gi puonj mipuonjowa donge nikech nyako kowacho ni ino mano ting'e no omini yes ageno ti ihera. Ok aheri. Nitie mahero. Mangeso, ok in. Nitie mahero mangeso, weri koda, ibaro wiya. Iwinjo ng'a ng'a mihero no ok oikore mar kendi pare. Ema ne wasetimo agreement Ana kode. adwa nadak kodi to aketi e ngima maber. No, ne wasetimo agreement kode. Wadhi kendore, weri koda. Nyahero to kik ite gima nene timo. Adwa timo ang'o? Kwani nitie chieng' moro mane wasewuoye kodi? Arade koro Ah, pare Joshua ibaro wiya, ilewo chunya wadhi kuma dhiye. to nyahero iwinjo. Ang'o? Wek duo olo nyinga kama luonga ni jo kosi. Akia nyinge, an ang'e Joshua. E kaka winjo kiluongi e gweng' ka. Koro to haraka to mara. Adwa dhi tedo. Sa. Iwinjo nya ahero. To arade ni koro ni sa ani kane dhi omo kite ichiko go to ma an adho rangayi te. Ma ok ichiko go to ok anyal miyi. Achiegni, achiegni chimo dho rangaya. To to ok ibed. Ah, Joshua ibaro wiya, an adhi kuma dhiye we thaga. Iwinjo kata muma wacho ni ge en kuom ng'at mantie machiegni. Ah, kata macha bende mana machiegni, ma be ochiegni kadho kae. Nyahero to ti sanda sanda ang'e ni to RTL. An ok adwar. Kata an ing'e ni to an ok aheri but Ah, Joshua weri koda, ok adwar. Idwa nagoni uwi koso idwa natimni ang'o? Eh. Iting'o duondi to gi. To dong' ilewo chunya, idwa nawachni nang'o? Asenyisi ni ok adwari. Weri koda. Nyahero to I love you. Ok adwari. Ihera manade? Ok adwari. Nyahero idhi idhi adier ti Adhi. An an gi mohera. Kik ikony. Joshua iromo, ok adwari. Idwa nagoni koko koso idwa natimi nade? Eh. Ni mi ng'ato to pa. To kopami to obiro obiro pami. Sawa nere. Wi. Nyahero idhi idhi adier. Weri koda dhi. Koro. Nyahero iwe iwe 1000 ti idhi ne 50. Eh? Nyahero ti igwenyori kony. An pe en saga pok atiyogo. Kata onge nyathi mapuonjo. Ya to ma to owito pesa ka. Ogwenyore gi hawi. Kae maneno wanya dichiel. Ai to machalo ma nyako ma machalo mana wendo mawinje go. Amosi. Intie. Eh. Gini sitocha chal ni dhi bedo malach. Koro akia ni wang' nitim nang'o, inya tero pino to duogi koso inya kete piny matin. Ah, inya nyisa nyisa. Nitie mbaka monego ang'isi, to pigno biro turo ng'uti. Eh. Eh. Wang' ajoli. Ajola. Erokamano. Ero. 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 Pigni pek manade. Ai, to nyako mong'inyore manade yawa. Wada, yura ne dwa luokore koro nyisa ni adhi aomne pi oluokre go. To en minu ema ne lando koso wuonu yawa? Akaw kalababa. Ikaw kalababa. Eh. In e wendo ma nya winjo duo umbe e gweng'wa ka ni wendo moro biro. An e yuoro mondi mantie. Ai, ti pichni manade ya madam. Inya kure? Anya ahero. Inya hero. Eh. Ah, kata king'iya taneno ka wang'i nosechamo mchele. Oh. Mm. An be an e thuon ajuoga miwinjo e gweng'ni. Oh. Kiwinjo ga nitie ajuoga moro manego to chiero. Eh. An ema luora gi Isabella bi miya jula. Ok iwinjo ka jathum onowe. Eh, an awinjo awinja ni daktari moro ni e gweng' ka. Eh. To pok anene, en e in. Eh, akonyo weche mang'eny. Eh. Ng'ama dwa kendo, ng'ama dhako weyo, ng'ama mon obiro ne ang'wen dichiel to odwa noriembgi. Eh. Mago te akonyo. Eh, to mano tich ma ober ahinya. Eh. Koro apenji. Penja. Madam asegombo kaka arad kodi. Kaka wan joma dongo kaka dabi amonji nyako ma pod tin bila bilani. Kata ka dang' abi ne yurigo ni amba dwa kawi ni ibiro bedo wi. Nikech odhi neno ka jambo to ito pod koka iki ya piny. Kwa hivyo ni lewa, nikech ane ni kia kata. Ah, ok naliwi. Aliwi nade? Aliwi nade? Aliwi ne tamba dhi mana yora to in be aneno mana kiwuok e picha. Ok ing'e ni wuok miwuok e mbele ne chalo mana thuol mang'ado ndara dong' nyaka ibuog ni kod thuol bila pok naneno. Ba an koro achalo mana thuol. Thuol be osekalo mbele ni. Pok aneno. Nyaka ibuogi kata pesa mimipo ka wang'i oradogo. Eh. Nyaka ibuog kokidok ikwanyo. Pesa ema aseradogo. Koro iwinjo? Awinjo. Oh, chunya gombo ni bed na min oda mar adek. Chunya gombo, pok awacho nadhi kawo. Chunya ne gombo. Eh. Koro kaka chal ni an aber magi dhako mar adek. Ah, ah, kaluwore kaka ji biro ira mondo akonygi ne wachni. To koro kaka in ajuoga go, ok iriemb ariyogo to bed mar ariyo. Ah, ah, winj gima wachoni madam. Adwa ni wadhi kodi machal. Yawuoyi osebedo ka lidho dalana kucho. Idho? Gilidho, ok giwuothi, gilidho ne wachni machandogi. Ai. Wuoyi moro biro ira ni Joshua. Nyoro piny pok odhi kata ndalo ang'wen. Taswago manyasi. Tamiye nikech ang'e ni nya ang'e ni kodhi okwonge to an be chunya nyo osegeto. Koro nya miye yath mana mamiyo uchwanyoru kode to nyo ong'e ni yadhno dhi miyo kawi. Koro abiro Wachna wacho donjna e ita. adwa ni akawi wadak bed na dhako mana ti. Kweri go nyithindo mawalo. Nyathi opod tin mondo olem wach nyathi ma nyako tame ni nyaka omany mana manyako. Kare momiyo Joshua ne chalo na mana mudho karado kode. Yani nyo osebiro nyaka Dong iri. Joshua noseradoga koda ka mokwongo kadhi kuno. Eh. Mochalo na mana mudho majam kode kanyo yo kanyo. Bawe kodhi. To kisekwede ok koro wadwa tom dak. To sang'o modong'? Dak. Kisekwede ok wadwa tom atoma dak ibed Koro mar dang' iwuond wuod wegi ni biro dwara timiya yath mok matamora to ito koro ibiro na dwari. Ok adwari an. Ah ah, wene mondi, wene mondi. Yawa sang'eny. Biseneno ng'ama osiem modhi otho. An be jayie siema siema. Ah, iwinjo. Ori, piny sani olo. An dak kodi ma adwaro. Kiyiena ka Nyasaye didonje chunyi sama wachung' e ji, kona ni ibiro tich adi. Tamiyi transport. Ah, to Joshua Nikech ing'e ni a dalau nyaka oda en mita 200 tadhi miyi siling 1000 man transport. To ng'e ni Joshua yatemo saye to kari ne mani ketho kindwa gi Joshua. Ha? Imbe koro ok adwari. Ah ah ya madam, winja winja gima wacho. Yawa yura dhi dhawna. Ah, winja winja gima wacho ni madam, ing'e niya, onge nyako mane osebuodho e obadho makech. Ma ing'e nabiro gi dhoga nono. To ka koro wang' ajok, ma koro wang' ajok. Ah, joka In kaka joga. ni dikadh yadha in, Ah, dikadh nakadho, binda. an yath akadho, asekadho mang'eny. Ibiro kadho? Adhi kadho. In ok ibi kalo hata Yadhi wacho. adhi kwadho we siema gi lweti no seche moko lweti ne moting'o yadhi. Kinda kinda mabe nakonyi akonya dhi tomo mogo nono mikia kaka kuma mogo a. To kata kama nitie no kata mogo. To kichamo tichamo tibiro piri. Nyameru biro lokore kodi kiny. Nyaminwa ok lokre koda. Iwinjo? Yeah. Wang' abi gotieno mondo wawuo. Ah, Sani samoro ah. chieng' ni macharo wang'. Ah, ah. Samoro chieng' ni mawang'o dendi momiyo koro in garaka. Ah, Haraka onge go. Gimiwachona ne emobuoga. Koro dhako mar adek ni iluoro. Ah, naluoro. Achaka yie itisetama. Asayi. Ayie ijasika. Adhi paro diriyo. Ayie wa mondo ayie yie. Ah, adhi paro diriyo mokwongo. Koro ayie yi. Eh. Ai! Nyathi wan kiyien wadak. Eh. Ai! Akia ni kuon gi ni biso iketo kata e dhogi. An achamo mchele gi chapat. Ai! Yiech ma yiego kenda we mane wasedak dwe achiel. Ai yawa. Binda to ok ikadhi. Ok inyal loj nya jokutunga ma nyocha natego modonjo e boksi. Boksi na ida donje kendo ibiro dangni ei boksi kanyo. Walo koda. Ito in ng'ama ditam biloni. Wiye koko ywe weno yusi mane nam. Ok itonya wacho ni nono. Nyiri malando go yadho oingo malich.